Machielo maluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya otudore kod pok mar basari ma bende biro bed ka itimo kod gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo. James Orengo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho ayanga chenro mar pogo basari e kar chung' od bura ma Alego Usonga mane kaunti ma Siaya. Ka bende basari ma kamagi biro bed ka ipogo e wards mopogore opogore e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Okinyi ma kawuono kar saa 3 nyaka kar saa 4 mar okinyi basari ma kamagi biro bed ka ipogo township ward mane skul sekondari ma township secondary school mayudore township ward kate ward ma township e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Kango chopo kanyo gimoro saa 4:30 nyaka saa 5:30 mar okinyi basari ma kamagi biro bed ka ipogo e skul sekondar mano ma Ojuando secondary school mayudore e ward mano ma South East Alego ward. Kango chopo kanyo saa 6 mar odiochieng' nyaka saa 7 mar odiochieng' basari biro bed ka ipogo e skul sekondar mar Kowet secondary school mayudore e ward ma North Alego. Kar saa 7:30 nyaka saa 8:30 mar odiochieng' ma kawuono basari biro bed kipogo e skul sekondari mano ma Segere secondary school mayudore e ward mano mar Central Alego ward. Kango chopo kanyo saa 9 ma midhiambo nyaka saa 10 ma midhiambo gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo biro bedo ka pogo basari e skul secondary mano mar Sidho secondary school mayudore West Alego ward mane kar chung' od bura ma Alego Usonga. Saa 10 ma midhiambo kata saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11:30 ma midhiambo basari ma kamagi biro bed ka ipogo e skul sekondar mano ma Mahero secondary school mayudore Usonga ward duto e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Kisumu. Chenro ma kamano nyaka Ramogi ajong' biro bedo kwaluonu achiel ka achiel odiochieng' ma kawuono kendo biro bedo kwanyisi ni ponono gin basari mag omenda maromo nade mopogne jopuonjre to gin jopuonjre adi moyudo basari